gombulu mondo mwang'e kodhi dong' kata odhi. Kwa kanyo ni oganda bura koriwo koda ka nyithindo matindo maromo 15 manie bwo higni 10 oresi gi riwruok mar Kenya Redcross e gwenge ma Miechegi e kaunti ma Tana River bang' koth mapek masani kuro chwe pacho ka kelo midhiero mar oula. Apaya mawuok Isiolo kadhi Merile bende koro okadhre bang' oula muomo apayano. Kaka Lydia Okeyo lero, oganda matiyo gi apayano koro jiw mondo mi obed motang' kaluwore gi oula mantie sani. Riwruok mar Kenya Redcross oyango ni gireso ji bura kama oting'o nyithindo 15 e gwenge ma Miechegi e kar chung'od bura ma Garsen e kaunti ma Tana River bang' koth masani chwe mapek e gwengego kelo midhiero mar oula. Na bado kuna wengine wengi ambao wamekwama katika mashamba haya na mtu kwa sababu ya mto kuweza kufurika maji na kuvunja kingo zake. Hivi sasa tumewaacha wazee wao ama baba za hawa watoto kwenye mashamba, na mifugo pia hatukuweza kuibeba kutokana na uwezo wa boti yetu kuweza kubeba watu. Kwa hiyo tunaendelea kubeba watoto, kuwachukua watoto, kuwatoa katika sehemu hizi hatari ili tuwapeleke katika sehemu salama. Oyangore ni oganda go ne osenyisi mondo mi odari alworano, to kata kamano ne gibono chik makamano kaluwore gi chambgi mane ok ginyalo weyo, cham mabende oula mapek no ywero kanyakla gi kuonde jot. Sababu ambayo tumekaa sana huku, sababu mfugo wa mbuzi, kama tukitoka mapema mfugo kula watahangaika, ndio sababu tumekaa huku kutunza mfugo polepole ili sababu ya weather, sababu ya mateso. Tukitoka mjini hakuna chakula, ndio sababu tunakaa huku sababu ya kulinda mindizi na hali ya mfugo na kuangalia weather za maji. Alikuwa nakaa huko shambani tangu juzi ndio maji yanaanza kuingia. Mwambia bwanangu tutoke, ameniambia tuke huku mpaka maji yakemini ndio tutoke. Nyithindo ma hikgi ni e bwo higni 10 gi jonyuolgi ne okwame puothego e kinde mane oula muomo ka koro gimedo kwa mondo mi med chwalnegi kony. Jota chenro mag Redcross kadho nam chumbi Hassan Musa jiwo oganda ma odak machiegni gi aora Tana mondo dar odhi kuonde ma oting'ore gi malo mathiro masira makamago ka kimo mar pi e aora Tana bende sani osechopo kamarach. Leo ni siku ya 3 lakini yako kiwango hiki. Je, ikiwa sehemu za juu kutazidi kunyesha, na watabiri wamesema kwamba mvua hii itaendelea kunyesha. Kwa hiyo ni vizuri watoke kwa sasa hivi haraka iwezekanavyo na kukimbilia sehemu salama. Duol marango gedo mar apaya ipacho ka Kenha oyango ni koth mapek masani chwe pacho ka okelo midhiero ya apaya mawuok Isiolo kadhi Merile ka apaya no sani koro okadhre. Kenha okwayo joriemb nyamburko mondo mi obed kod horuok e kinde magitemo duto maginyalo mar loso apaya no, ka bende okwayo oganda mondo mi obed motang' e kinde magitiyo gi apaya no. Jatan migao mar wuodhe kod apaya Kipchumba Murkomen bende okone Kenha mondo mi oket ikruok makare mar chiwo kony ma apoya e piny e kinde ma koth mapek medo chwe pacho ka. We have an emergency situation, and as you have indicated here, that emergency situation is in relation to the rains across the country. As you know, we've been told that it will be higher than normal. So the Kenya will take the lead. The other agencies will be on standby, just unclogging the drainage, opening up roads. Sometimes in some places doing a diversion, a very small diversion that can be useful. When the rain subside, we will now come and do an assessment. Murkomen ne wuoyo bura mano obedo go kawuono gi jotelo manie kaunti ma Kwale kama nodok ne piny owacho i weche mosebedo kaliekore ni thoth apeni ma pacho ka ok gere rang'iny mowinjore. I have spoken to all the engineers of Kenya. There is no possible engineering standard that would have been expected of that road for it not to be swept. Kenya Redcross kawuono yango ni ji makwan gi ohewo 85,000 sani odong' maonge kuonde jot bang' oula ywero miechegi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Odong'ani weche mag oula